Ma wadhi nyime gi weche manyien. Piny Kenya ywago jalendo marahuma mar wang' jowi Catherine Kasavuli mowito ngimane ka en jahigni 60. Kasavuli mosebedo ka kedo kod tuo mar kansa mar nyodo ne onindo otieno manyoro e od thieth maduong' ma Kenyatta. E ote mayango tho mar jalendo matukluno, jata tije od fwambo mar KBC Samuel Maina yango ni Kasavuli onindo e bade tok kedo gi tuo mar kansa kata cervical cancer kuom kinde mogwaro. Kasavuli manodonjo e tij lendo ka en jahigni 8 jahigni 18 ne oloso sigana mar bedo miyo mokwongo ma jalende wang' jowi ma duonde ne oke e piny mangima e Voice of Kenya ma sani ong'ere kaka KBC. Bende nobedo jalende wang' jowi mar KTN kod Citizen kapok nodok e KBC. Kaluwore kod tije mong'ith, Kasavuli noywayo joma thoth mokalo donjo e tij lendo.